Teko msalaba teko maranga moye. O msalaba teko maranga moye. Teko msalaba teko. Eni teko wa msalaba teko maranga moye. Msalaba teko maranga moye. Msalaba teko maranga moye teko na. Iluonga ni Beryl Wasega. Koro Beryl Wasega ani mawero wer mar teko msalaba. Kidwaro wende mag teko msalaba kata wende mag pako kamano tetete dhie YouTube. Idwaro mixes mag wende wa mag gospel mag teko msalaba kata pako machalo kamano te. Idhie YouTube channel wan kako DJ Lozz. Idhie YouTube mare The Street King, DJ Lozz The Street King. Inyalo yudo wende wago pako wago tetete kata kidwaro interview mara my life history kaka ngima na osebedo kaka Nyasaye no luonga kidhie YouTube channel mare tibiro yudo giduto kendo gibiro gwedhi ageno ni biro gwedhori kokalo kuomgi. Nyasaye mondo gwedhu ahinya, Nyasaye mondo ting'u malo kotimo kamano. Ero kamano. Yesu e jal manong'aw manoting'o kwong mag jogo moyie. Omiyo abedo dhano wuod Nyasaye. Eni e jal manong'aw manoting'o kwong mag jogo moyie. Omiyo abedo dhano wuod Nyasaye. Teko msalaba teko mar ng'amo muriemo maremo chango tuoche jogo moyie. To onge luoro madimiya. Msalaba teko mar ng'amo moyie teko na. Ne jogo te mawinja kamoro moro montie ma en DJ Lozz The Street King. Ambe support manyami nomiyo akwayo ni dhiure YouTube mar Beryl Wasega. En gi wende kanyo manyien kopogore gi teko msalaba. Nitie wende kanyo mawero ni taya orienjo manine mudho oseneno ler. Ne ofasi magate kamoro moro montie chopuro YouTube mane mondo subscribe, like, share kod osiepeni kwa miye support. To kata ka ponini ga 100 moro kata 500 manya sodonjo chuny gwedho go jawer. Wow, wabiro appreciate. Nyasaye mondo gwedhu kotimo kamano. Shalom.